Kana singoni nyakwara mogi chendo mar ng'e gwenge wa kawuono ni warango nonro mar gweng' ma iluongo ni Bamgot oyudore Seme County ma Kisumu. Jopiny ma Bamgot lero gima ging'eyo ewi nonro mar nying gweng'no. Millicent Adhiambo go kodgi mbaka nyakwara mogi kendo losonwa sigana mar ng'e gwenge wa kawuono ni ka jopiny chiwonwa ler ni to nying mar Bamgot nobiro nade, ang'o mise mage kaachiel kod geno margi kotenore kod gweng' mar Bamgot. Owinjane ng'e gwenge wa kawuono. Nyakwara mogi ajwang' machiegni kendo telo machielo e chenoni mar ng'e gwenge wa jumani. Kalapapla mar ng'e gwenge pod ogo tach e kaunti ma Kisumu kapod oluorore e sub kaunti ma Seme. Ofuyo ma odhi piyo e gweng' mong'ere ni Bamgot. Ka iselimo kata isewinjo kamiluongo ni Bamgot, ang'o miparo ni dinami chak gweng' ni Bamgot? Wagoyone mbaka mokwongo kod jodak ma alwora ma Bamgot ginyiswa ni to ginto pachgi chalo nade kotenore kod gima dinami chak gweng'gi ni Bamgot. An katedo ka tayudo kilongo ni Bamgot, napenjo gima iluongo ni Bamgot to nokona ni nochiegni gi but got. Koro no bed ogo mbagi got koro miyo nochaka ni Bamgot. Ne wana jo Bamgot koni tiende ni koni Kadela. Koro koni to wachako Bamgot nikech kakelo to wan kakelo te. Gweng'wa ni nochak ni Bamgot nikech nene oduog e tok Bamgot, e tok got koni jo gweng'wa moko nitie yor Yago, moko be nitie Nyaguda. Kata king'iyo ka wan gi got moro ka to Bamgot ni ka. Koro nwagomba gi godno. Nwabedo gima dholuo luongo ni Rapandu. Koro mane momiyo nochak kae ni Bamgot. Bang'o joparo mopogore ma jodak oselieko kotenore kod gima giparo madinami chak gweng'gi ni Bamgot. We koro wawinja nena adieri motenore kod kuku mar wach ewi nonro mar nying gweng'ni ma Bamgot. To ere kaka ne ochakore? Bamgot nochakore higa mar 82. Kane nitie kwara moro mane en gadude gweng' kaendi. To ndalo noendo klan ka klan kanipogo, klan maro ne noake kama wadake ni nyaka ndara. Koro ndalo mane kwara nododo nopog klan. Mandara kucho noket ni Kang'enda B to wan wadong' Kang'enda A. Koro pogo Kang'enda A gi Kang'enda B ne tek. Omiyo Kang'enda A nipogo ni Kang'enda A ma Bamgot. Mane kaka Bamgot nochakore nikech gwani kind got. To bende kaka wati ineno kaka kamwantie kani. Wa kamoro ni East Seme. Tuwadugo paka na gi West Othan gi Central Seme. Koro mano endo ne poge Bamgot nikech wan e kind gode moluoro wagi. Koro kaka nosepog klan ma klan machielo dhi kocha chande nikech klan mano iluongo ni Kang'enda. Koro wadong' A. Koro pogo A gi B ni A en Bamgot. Nyiso ni en A mantiere kind got. Bamgot humbe landore kod weche kata timbe mage. Ong'e wan jo daraja mok kalre maka gimoro timre gweng'wa ka iting'owa e gong kikalo kodwa ora. Mano giwacho ni ana kumiting'o ji iting'owa e gok kikalo kodwa ora to mano inyalo ng'ewa piyo piyo. Gima mbolandre go pod onge nikech warimo gik mang'eny. Warimo chiro. Dukni be onge en ot achiel kende. Koro ema biro godo nikech nyalo konyo joma chal kaka wan gi. To kaka madhi mabor kaka Kombewa ok dwa dhi kata Yago kata Kondo. Kiwuotho sani kidhi area mar Rata, kidhi Holo, kidhi Kumanadi, tibiro penji ni jo Bamgot gin ema gikungo pur mokwongo, gin ema gikungo keyo mokwongo. Bamgot ka emoting'o joma dongo. Modhi sikul wan kaka gi Engineer Dan Lucy mano wuod Bamgot ka. Ong'ere wan kod gi Omondi Paul mano wuod Bamgot ka. Ambuki wuod Bamgot. Wan kod Nyayala Jane. Bamgot ka ong'ere kendo gi pur. Gin jok ma puro seriously. Emomiyo kata ka giywak e yor ndara pur gi gok nyalo konyogi. By 1982 mane Bamgot ogine noyudo kapod asomo kit mikae. To gima ne landwaga ahinya jo Bamgot ero pur. Kata king'iyo vegetation maround ka yudo ka chambwa bit gin malo. To gin dongruoge mage ma gweng' ma Bamgot osenyuole ngima jodak malwora ni. An nyaka ted ka pok ane dongruok moro malong'o kech dongruok maber mokwongo en stima to pok aneno stima nyaka achaka ted ka. Mar ariyo ang'e ni ka wan gi ndara maber ang'e ni joma konyalo kelonwa kony to ka koro gik ariyo go onge to ok awach ni dongruok nitie karwa. Pi to waonge godo malong'o but wan ga ora ma ka ndalo ma koth ok ochwe to wadwaro mana pi e libamba moko machielo.
Kata hospital dong waonge godo ka. Nikech an kakoro sani kaka tuoni. To ni kadwa wuok to mana nyaka Kombewa. To mana nyaka kata Ologiri kata Obambo. Ndara bende rach. Bamgot no ying'ere gi nying mar Polytechnic. Sama ne jodongo ne biro ne nitie gimiluongo ni Bamgot Polytechnic. Ei Semeka. Kitim ka sablo kiso. Dongruok manyalo kwano nyaka ne wang'a yepi en puodho manyolosnwani. Puodho ne 1 waonge gi stima ma jowete wa oseywago. 2 waonge gi skul. Nikech wan ei Seme. Skunde miwinji kwanogo mago ni e Central. Waonge kata hospital. Waonge gimoro amora. Tanyalo wacho ni dongruok mana neno kane pod atin to dugo rumo bang'e kae nikech jodongo kano konge gima timo. Bamgot ni nitie kosebedo Bamgot nitiere initially Bamgot Polytechnic. This Bamgot Polytechnic kano chakore makosa manotimore mudugo yude chien ka jodongo kano setho. Keche ne gin gi ng'eyo matut. Ne gichiwo lowo, ka gisechiwo lowo gichiwo nemdi mag lowo. To neni malo ma gichiwo gieki odhi kaw Bamgot Polytechnic no odhi oket foundation e lop ng'ato manok ochiwo. So kane ji ofwenyore to weg lope no kaw lope gi goeko. Odiochienge man wadhi skul go kane ng'ato wuok ka mi dhi oko. In fact kigero od mabati mar semi makata okogo plaster tinga malich sana. But ndalo no lute mane ng'eny ne gin mag lum. To gedo azini kata kun mogede no kama wantie sanene kane en bungu ne ji onge. By then kane Bamgot ochakore to pinsi ni population apa ngima jonyuolore mang'eny kata nalo ka kocha chande mabira go dala koni. Koro sani yado ka ji gero permanent houses grastas moko mag lum kato kin neno kato gionge nyiso ni gedo will improve. E kinde ma jodak ma Bamgot kwano dongruoge 1 2 3 rem kod kwayo mage ma pod gin go magi gombo ni sirikal okelnegi e gweng'ni ma Bamgot mondo gweng'ni ometni odongre ochal kod gwenge mamoko. Mokwongo gima duong' mokwongo sirikal mokwongo en kaka daraja gilosno daraja. Ok daraja ma ka ndalo ma koth chwe to koro chako mukore. En daraja ma onyalo bet daraja ma kata lori okalo to komukre. Sitima onge jathiwa. Ondiek wuotho go nyaka mier. Kech ler onge. Ka ler nitie stima nitie to ondiek ng'eno luoro ler. Mudho bo konyo ondiek koro mano ondiek ben gi advantage. Mane momiyo ka sirikal okelonwa sitima to kelonwa losonwa daraja to kunyonwa pi kata Bamgodwa kanyo kata loka wakoni to wanyalo gone sirikal erokamano. Kech ndachwani bende kaka sani adier donge koro en gima ringo ma mtoka ringe. Ka koro itero hospital ok inyalo gola gi kae. To mato ni pod aidho nyaka loka chokore ka tero hospital. Sirikal kanyalo aplit jopur nyalo winjo maber. Stima aonge TV. Anyalo madhine ne ng'aw ng'ama nigi stima. To pokwo waneno stima ka stima biro kuondegi. Ndara kaka japur wadwaro ndara. Ma kaka ndachwani wadwaro ni mondo mi opae. Sirikal ncha nowachonwa ni idhi pae machiegni ni. Koro watimo wabet gi geno. Kuo ng'eny seriously. Yeah. Insecurity nitie ma kata an kamineno kani samura jawuoga dhiga kuma tiyo safe. Chimura duga yudo kamino odayuak e dala kae. Ma in fact aparo ni ng'ato tho to kabira do ka kiosk ni ne pod en mar ko ture chiro mantie kucho mua kalocha tie nyako moro mane nigi duka serious mano pong to mara ni be nyako ne machimru jukuo goyo ma ne chune ni nyako rodar modhiyo yepo kamoro mani ng'eni thiro dongruok gima no kethre ni Polytechnic cha nitie lo ma pod nitie kanyo maka sirikal obiro to bodo ka nitie lo minyalo kete gima nyalo dongo Bamgot. Wakwayo sirikal ni ka giyie ka giwinjo duond jopiny kaka jopiny oseloso mondo gibi mondo gilosnwa daraja nikech mokwongo daraja ema koselosi to gimoro amora nyalo kalo onge gimoro amora manyalo kalo ka ok ginyal nenowa mok ginyal ng'iyo challenges mwakale to wan kare giwewa kakwago kura. Nyakora mogi mana kamano gi kanye mwachopo gode giko matelo makawuono e chendoni mar ng'e gwengewa. Amor nikech are kawuono kori ng'eyo gimomiyo gweng' ma Bamgot nobedo Bamgot. Omiyo med kete mana kanyo e wang' jowi mari mar Ramogi nikech juma manyien bende an kodi kendo ka kelo ni nono mar gweng' machielo. Oriti masani erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma.